Jodak ma Kisumo mane opong' koda mor gi ilo norwako Ker Uhuru Kenyatta e yo makare e nyasi noero mar Madaraka e kaunti noero ma Kisumo. Moko kuom jodak goeko kata kamano ne dwaro mar mondo mi Ker Uhuru Kenyatta olos kodgi ma bende ne gichiegni mono nyamburko ma bende noting'o migosi Uhuru Kenyatta mar kadho e nyasi noero e roundabout Makondele. Jerama Lolwe TV kadhi nyime koda elten odiochieng' en ni Chochni ne omuoch kawuono e nyasi noero mar Madaraka bang' jaal moro ne dwaro mar loso koda Ker Uhuru Kenyatta e seche mane odhi nyime koda Twak gi Jopiny. Nochuno jo arita kwe mar migosi Kenyatta chungo jaal noero, kata kamano Ker Kenyatta noseyo gi mar mondo mi giweye thuolo. Kata kamano ne gigole e pap gi ng'wech gi kanyo. Furthermore, during the detention of the liberation heroes at Kapenguria, union leaders from this region joined other Kenyans and quickly stepped into the gap to ensure that the liberation momentum was not lost. It was pre-independence leaders from this region who taught us that wacha musimu wacha ende mambo yake bwana. Haya tuendelee sasa.